geno nitiere kanye kiwinjo jopiny maloso e kaunti ma Homabay? Aparo ni aneno kaka jothurwa wuoyo gi mirima matek gokinyi ma kawuono ni ahinya jo Homabay. To adwa nyiso jothurwa ni Homabay kaunti kanyo ajadhi nitiere gavana mamiyo iluongo ni Mama Gladys Wanga. Mama Gladys Wanga ni kidhi e ground kanyo sani ground mowacho ni yudo kama Mama Gladys Wanga tiyo matek. Maka sani kidonjo dhi yudo ko hospital nitie lokruok. Ogero park moro kanyo chiegni tieko, stadium dhi nyime chiegni rumo. Ochano yawo miradi nego tarik 29 dwe ni according to information man godo. Koro Homabay achiel mowacho ni chieng' mane kalo finance bill makoro chendo kani mane kale second reading jotende mano yier kagi tete noleo ne bura onge mano go kura kada chiel mano temo nyiso wanango wan oganda wa Homabay wane mano wakelo democracy makoro ji enjoy ni onego embrace democracy kineno ka ng'ato yule tich momiye nyiso ni gino nomiye nono siasa mar tingo bad ji mok tim yiero ma jopiny oyiero ma wan kaka jo Kenya kwanza watimo yiero maler mokelo joma ne ji ok nyal paro e telo machalo women Republic gini mok nyal donjo e telo ka giluwo yor Azimio koni nyaka wabed joma inculcate demokrasia mondo jopiny omi teko mar yiero jotelo ma gidwaro jotelo makoro tiyo maleo ne buragi magi joma ne oting'o badgi mano yudo tiko nono koro gino bok ochunogi dwa jopiny ok ochunogi koro gitine jopiny e yo mano pacha. Namba 2 ne mano awinjo ka owadwa John wacho ni ng'anyo osegolo Kenya mabor. Nitie weche minyalo ng'anyie, nitie weche minyalo yal, nitie weche minyalo goye mbaka, nitie weche minyalo tim kaka jotelo winjore kindgi giwegi. Wasano mano bende. Higa 2007 kane yiero wuok matek e Kenya ka e kinde jaduong' Raila Odinga kod Mwai Kibaki. Ne ji ong'anyo but bang'e ne gimosore ma gitiyo kanyakla. Higa 2017 bende nyaneno kobedo kamano. Onge gima mono ker William Ruto bedo piny gi Raila Odinga mondo giwuok ka joma dongo mondo gilos Kenya. Omiyo joma maluongo ng'anyogi consequences mag ng'anyo nigi rach mang'eny moloyo ka ji ogo mbaka to winjore e twech achiel. En ang'o matimore kinde ma twak ogore Luanda? Sama twak ogore Luanda nitiere avenues mang'eny minyalo chak lose godo kaka mane koro nikech sani nitiere chenro mar Azimio twak kod Kenya Kwanza mondo girangane gige abiro mana gidwaro medito ka mondo chop kare ka gibede kod winjruok mano osegore Luanda yor mane mantie kendo mapono nyalo tigo ka ng'anyo pono no ka oluongi duchi makono kod kweth mar Azimio oganda ochom kanyo mano apiro. Aparo ni sama nene bipartisan talks no chung nitiere gik mane Azimio dwaro mondo tim e ka ng'anyo no dhi nyime pod ginyalo doka kanyo mondo gik mane gidwaro go tima mondo baka no dhi nyime mondo gidok nade e twak mano se chung inyalo om kata joma ni oko kuponi but as we speak now Cleophas Kenya onge crisis okane wach matek madhi nyime. Une jo Kenya Kwanza kendo une jok mosemak nyaka duon gi ka wantiere ka era Mogi TV ka wacho kanyo ni kinde mang'anyo mar Azimio ne dhi nyime uchumi ma Nairobi no kethore uchumi ma gwenge mamoko no kethore mano crisis moromo manyalo miyo jotend piny obed piny ka en jatend piny Kenya obed piny kod kachiel koda ka kweth machielo mondo migirang kaka inyalo yuda yo makare mag reso uchumi mar Kenya. Santie budget manyien ntie osuru manyien medhi choki ngima dhi bedo matek ng'anyo dhi bedo oganda chom kama chalo nade irito mondo crisis no chop kanye. Cleophas wane parachiel gima kelo uchumi bedo marach achiel kuom gien ng'anyo ni nekech thoth jowa koponi dhi ga dala